Duoko moro amora. Kotelnegi kod Shadrack Moses, giwacho ni gisefwenyo tim mar ojende moko mamonjo ji e ndara ka mayogi mwandugi to bang'e weyogi kod hinyruok mathoth. Moses en achiel kuom jodak makanyo manotong' kod beti e wang'e koriwore kod jodak makanyo gikwayo mondo mi obila otimie nonro mapiyo kendo kaw okang' mager ne achijego. Magi tuch bang' jadak ma West Bunyore Ward bende chako chenro mar keto arita kendgi giwegi ka giwacho ni gitimo mano nimar obila tich otamo. Pale panga kata tu panga moja, nikaachilia mzigo na akaangukia mzigo, akatoro kaanza kutoroka na akatoroka tu hivyo, ndipo watu walitoka kwa hapo, akaona sasa kweli wamenikata vibaya, wakanipeleka kwa hospitali. Sura hata siku siwezi kumbuka sura, na ndi walikuwa tu ni vijana tu, sio hata wa umri wa miaka 25, ni chini tu ya miaka 23 hivi, watu vijana wadogo wadogo tu. Kila siku kila jioni watu wangekatwa, wamama wangerepiwa, watu wangenyang'anywa makuku kwa manyumba, watu wangechimbiwa madirisha kwa manyumba zao. So kutokea hapo vijana wakajitokeza kwa ajili ya kuja kuangalia mali rasilimali zao. So tangia hiyo mwezi wa 6 hadi saa hii tuko na utulivu. Alafu upande ya mapolisi wa area pia wanajikaza, lakini hawajatupatia ile 100% sure kwa kazi yao. Kwa hivyo pia hao wanafaa wajitolea 100% ndio mambo yende sambamba. Imani yangu kwa polisi ni 50-50, sababu sina imani kabisa nao. Venye nimesema 50-50 namaanisha hii story ya mtu kushikwa na unapata polisi wameachilia yeye.